Klab mar Gor Mahia oloyo Kariobangi Sharks gol 1-0 kendo idho nyaka e thuolo mar 3 e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula pachoka points 3 tok KCB FC momako thuolo mokwongo. E alap mar Dandora Stadium, klab mar Ulinzi Stars noloyo klab mar Nairobi City Stars gonde 2-1 loch margi mokwongo bang' tuke 8. Kelvin Etemesi noyudo nomiyo Nairobi City Stars gol margi e dakika mar 31 kapok Amaton Samunya loyo ne jolweny gol margi mokwongo dakika machuok kapok jotugo dhi e yweyo. Brian Kafero notieko ne jolweny tich e dakika mar 58. E tugo machielo, klab mar Murang'a Seal noloyo Talanta FC gol 1-0 e alap ma Kenyatta Stadium, Machakos. Paraza kwa kichwa uzuri kabisa. Ilikuwa ni Brian Kafero. Lakini delivery nyingine bora kabisa. Kiwepo Javan Omoni na baada hapo ikawa ni gwaride la heshima kwake mfungaji wa goli.